Kambi mar goyo punda mar Shabiki.com okelo chenro manyien mar Shabiki Multi Bet boost mamiyo jago punda loch atamalo 1,000 ka jaloch adek oseyudo mich mar siling milion 3. Nelson Mukindia mawuok e gwenge mar Unyenjes e kaunti ma Embu en achiel kuom jaloch bang' yudo makare tuke 27. Mukindia notiyo gi siling 250 kende kendo yudo loch mar siling milion 2. Joseph Sitoko mawuok e kaunti ma Trans Nzoia kaachiel gi Gideon Koech mawuok e kaunti ma Nairobi bende noloyo omenda maromo siling 666,717 gi machielo noyudo 303,907 kaluwore. Shabiki.com ni kod mich mopogore opogore ka Multi Bet boost en mana achiel kuomgi. Keto timbe mathoth miyo thuolo mar loyo omenda bedo modhuro. Ndio niliambia mwenzangu wa colleague kwa kazi nikashare but pia yeye nikaona amefurahia. I did a bet for a multi bet of 21 games with an odd of 1,503 odds, a stake of 150 shillings. I was given a boost bonus 2 million just like that. Alienda akafungua sportsbook ya Shabiki, akachambua game 22, akawekelea na akatulia wiki 3. Ameweka mshipi yake safi akingojea, ndio imempatia mita 2. What about you? Nilikuambia pale kwenye Shabiki tuko na multi bet boost ya up to 1000%. Yake ilikuwa 60% boosted. Imagine ingefika 1000. Sasa wewe enda kwenye www.shabiki.com, chambua magame.